a modern market at Sidindi. That's the same day. Yeah. So these are kind of things that we, if you see as leaders, we don't always come to support such kind of arrangement. So I'm supporting this government because of what they have in store for my people. And for the rally, the planned rally on Saturday, 21st, I suppose, the ODM party, Linda Ground Brigade, will be visiting us in Siaya. So I'm glad that I'll be one of the MPs who will play host on that day. First, we expect the supporters of our party ODM to come out in large numbers, because we shall have a message. Not just a message, but we shall have, the goodies in terms of what we, plan to do, and we shall at the same time also justify our involvement in this kind of arrangement. But all said and done, I think what is important is that we expect on that day to the rally to be peaceful. Jatend piny Kenya moluor Dr. William Ruto koro to yango ni weche goendi mago mag somo piny owacho mare oseketo okenge goendi mago mamalo kendo be ma osemiyo chenro mopogore opogore mag bero sekta endi mano mar somo osego okang' malich ma okalo. Magi noyango e kinde goendi mabende ne isidho okudu ne nyithind mbalariany kata jogo mosebedo ka yudo tiegruok e mbalariany endi mano ma Loresho. Seche mabende noyango ni en koda kadiera ni maino bende pod omedo keto weche goendi mag somo biro kelo lokruoge mathoth mokalo. No nation or society can progress or develop or transform beyond its capacity to think. And that is why knowledge, education, training, research is at the heart of our transformation. It is the reason we have undertaken in the last 3 years the most consequential transformation of our education system. We have not only straightened the competence-based training into competence-based education, we have reformed our funding model so that it is student-centered. We have expanded space in our classrooms, and we have made sure that there are enough teachers and tutors in our education sector. We have increased our education budget in the last 3 years from 500 billion to 700 billion this year. And in the next budget, we're going to move it to 765 billion. Why? Because education is important. It is the single most important asset that we can use to sharpen our human capital. Even at the moment as we undertake our privatization process, I have given clear instructions to the Ministry of Finance that part of those proceeds will go to all the areas we have mentioned, but some percentage must go to the research fund so that our universities, including this university, can apply for resources so that we can build and create new knowledge for us to be able to transition our country to a first world country. Jalupa jatenda piny owacho ngire kithure kindiki koro to notelo ne chenro mar ne pogo oboke mag lope
Manone oganda go mane olalo kuondegi mag dak e kinde masira mar oula kod koth mapek mabende noywero utegi mane gwengego mag Mai Mahiu mayudore e kaunti ma Nakuru. Jatelo bende koro to singo ne oganda go ni piny owacho dhi neno ni opog gi omenda mabende gibiro tiyo godo e chenro mag gedo mar neno ni giyudo kuonde ma ginyalo jotie. Ngire kithure kindiki no ten kod ka jotelo mopogore opogore kama oting'o gavana ma Nakuru County mano Mikai Susan Kihika kachielo kod ka jatend migawo mar weche giko mag lope pacho kae Mikai Alice Wahome. Wenye walikuwa wamejenga wanapewa shamba, wenye walikuwa wamekondisha pia hao tunawashughulikia. Alafu wote 105 members of the public, 105 families, those who had built their houses, plus the 56 families that had rented buildings that were also destroyed. The entire group, 105 plus 56, the government of President William Ruto today is providing with you with 20,000 shillings ya kukusaidia kwenda kujenga mahali mnaenda. Wacha nirudie, familia zote zitapata ardhi. Wale walikuwa wamejenga na wale walikuwa wamekodisha. Familia zote zitapata pesa ya kuwasaidia kujenga. Wale walikuwa wamekodisha, wale walikuwa wamejenga. Na leo hiyo 20,000 for family ya kuwasaidia kwenda kujenga for 161 families. Mimi naacha hapa na Governor Susan Kihika. Tuendelee tusiendelee. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Leo tuko na deputy president. Na mnajua yeye tulisema ni noma si? Tukasema ni fire si fire. Na kwa sababu fire si fire ako hapa. Yes. Tuko hapa na nikifikiria juu ya ile sababu imetuleta hapa. I want to thank watu wa Mai Mahiu kwa sababu mmetugojea na mkakubali against a lot of incitement ya kwamba kazi inaendelea. Hiyo kazi, Your Excellency, ndio tupate shamba. Hawa watu ndio walienda kutafuta, wakatuonyesha rais wetu na wewe mkatusaidia kutafuta pesa. Kwa hivyo mimi sitaki niseme zaidi ya hapo, lakini nimesikia maneno ya market. Nitaasiliana na rais na deputy president ndio tujue soko ya Mai Mahiu. Governor akituonyesha tukubaliane na nyinyi, pesa tuko nayo ya kujenga soko. Piny owacho mapacho ka ndi bende kore yango ni osetimo mathoth ma okalo mano mar bero sekta gwendi mag rowere kama oting'o neno ni rowere bende yudo tije ka okalo kuom gedo gwendi mag ute ma nengogi okonyore. Magi ne yango kaka Kithure Kindiki e seche bende olero ni ber mondo mi koro oganda jo Kenya omed mana siro lwedo piny owacho pacho ka ndi kuom okenge gwendi ma bende piny owacho osebedo ka koro goyo mar neno ni gin bende gidhi nyime koda ka yudo dongruoge mopogore opogore. Tuko na program kubwa hapa ya affordable housing na markets na hostels. Lakini nimesikia soko yetu ya Mai Mahiu imekawia. Mimi nataka niwahakikishie nitarudi hapa within 1 week nilete contractor wa ku break ground hii soko. Ile jambo ingine na hii masoko na hii mambo ya kujenga affordable housing inapatia vijana wetu kazi. Ndio vijana wetu wasikae vile kazi. Hatutaki vijana wetu waendelee kutumiwa na wanasiasa ati kupiga kelele, kupiga nduru. Tuwatafutie kazi kwa affordable housing. Wale wengine tumewapatia pesa ya nyota wafanye biashara. Wale wengine kazi mtandaoni. Wale wengine kazi majuu. Hiyo ndio jukumu letu kama serikali kuhakikisha wana youth wetu hawatumiwi na wanasiasa kupiga kelele na kuleta vurugu katika mikutano. Tuendelee tusiendelee. Tuendelee tusiendelee. Wanasiasa wengi wanaona vijana, wanaona wakiwa watu wa kupiga makelele. Many people see young people as goons,
as hecklers, as bloggers, as voters. This government sees young people as people who need to be enabled to contribute to the building of their country by getting job and income opportunities so that they can also be meaningful citizens like the rest of us. Sijui kama tuendelee ama tusiendelee. Tuendelee tusiendelee. Hii barabara si vijana wetu watafanya kazi. Si affordable housing ni vijana. Si kazi mtandao ni vijana. Si kazi majuu ni vijana. Si nyota ni pesa ya vijana. Vijana hoye! Vijana hoye! Ni fire si fire. Ni noma si noma. Pinyo wacho mapacho kaeri koroto yango ni gisechako timo nonro matut kendo timo wapedha mager na japiny Russia moro mabende yande ogolo video mag wakeni mapacho kaeri kakosebedo ka utimo kodgi wechego eko mag hera. Mewach mabireno wachi koraka jachiw wach elo pinyo wacho migosi Isaac Mwaura mabende koroto golo kwayo makende ne wakeni kachiel koraka nyidendi pacho kaeri mondo mi obed motang' e kinde duto kendo ero pesa kik migi donje tembe ma nyalo miyo gi iny ngimagi. Na nikirejelea mambo ya wamama na hata na kadhalika, tumeona watu wengine na tunataka kukashifu kama serikali tabia mbaya ya yule mtu tuliyemuona yule Mrusi akisumbua mama wetu hapa. Hilo sio jambo ambalo ni nzuri hata kidogo, lakini tujipende sisi, tujipende kama Waafrika. Usione tu ngozi nyeupe unafikiri kwamba sasa umeenda kutajirika. Hiyo ni aibu kubwa sana. Nasema hivi kama msemaji wa serikali na Mudhongo wa Ruiru. Tuache haya maneno ya kuwa kwamba tukiona tu ngozi nyeupe hivi tunakimbia huku. Tujienzi kama Waafrika. Tuenzi ndoa zetu, tuenzi vile ambavyo tunaishi kwa pamoja, ili tusiwe kwamba tunajidharau sisi wenyewe, eti kwamba tunaweza kutumiwa kiholela holela. Na nafikiri ni jambo ambalo pia tuseme kwamba maadili yetu nafikiri yamerudi chini kidogo. Tujiangazie sisi wenyewe, maadili yetu yamerudi chini kidogo, na tuweze kuwa watu ambao wana tabia nzuri. Ukiangalia katika mitandao ya kijamii, ni kweli kusema kwamba afya ya maadili yetu imezorota sana. Yaani tunakuwa kwamba hatuna heshima kwa sisi wenyewe. Na ndipo sasa unaona kila wakati kuna mambo kama hayo yanajihusisha. Na tunawafundisha nini watoto wetu? Kwa sababu ndivyo tunaweza kufanya miundombinu, tunaweza kufanya miundo msingi, tunaweza kufanya mambo makubwa, lakini hii nchi yetu itaendelezwa kwa hulka na heba njema na tabia njema nzuri. Haitaendelea kwa sababu ya miundo msingi tu, miundo mbinu, la hasha. Kwa sababu ile hardware ni sawa, ndio hii, lakini software iko namna gani? Hilo ni jambo ambalo limefedhehesha na kudhalilisha Waafrika. Hati mtu tu yoyote tu kutoka kule hata hatujue ni namna gani, hawa mgonjwa asiwe mgonjwa, alafu sisi wenyewe tunajionyesha vile. Na tuangazie masuala kama, tuangalie hususan masuala kama hayo na tusonge mbele. Luoro mathoth ahinya nitiere kinde gwendi mag rombe mag siasa mabende kelo tulo kaachiel koda ka hinyruoge ne oganda jo Kenya ma otelo ne yiero gwendi ma ibiro timo e pacho kaendi 2027. Dulono wabiro chung'ne rango weche gwendi mago mag yiero man multi-party democracy kaachiel koda ka Mzalendo Trust duto yango ni luoro mathoth ahinya nitiere, kendo ber mondo omiyo mer ketie chike ma otegno mabende gayo duond buche weche gwendi mago mag timo kisera kata mana rombe opogore kaachiel koda ka bende neno ni japiny ok ohiny to moloyo keta ratiro mare nyime kendo rite kinde gwendi mag rombe mag siasa and the attendant regulations. Otherwise, many young people and women will not be able to participate in elective politics because of the high cost of campaigns. So I think we have agreed we will need to put together election financing law that can bring sanity to how we conduct our politics. Secondly, we agreed that we should have a proper audit of the voter register because some work was done by ELOG and KPMG and there were some gaps that were identified. We think we need to have a very thorough audit so that we have a clean voter register to avoid any disagreements in the future. Jaod bura ma alego usonga mano migosi Samuel Atandi
koro to wuok oko kendo medo chayo malich mokalo mane en jalup ker e pacho kae Migosi Rigathi Gachagua ma owacho ni en jatelo no mohero mana kelo pogruok kendo nyayo akwede mag dhoudi e pacho kae kane olose gwengego mag Narok South mane chenro mar ne sidho ayanga classes manyien mayande ogere gwenge makono. Migosi Samuel Atandi koro to wacho ne oganda makono kaachiel kod oganda duto ma pacho ka mondo mi otegre koda ka jatelo no mabendo wacho ni onge ber moro amora kata dongruok moro amora ma onyalo kelo ne oganda ma pacho ka. Lakini juzi nimesikia Rigathi Gachagua alikuja hapa kwenu anasema sasa nenda nataka kuwa mtetezi ya Masai. Ati yeye anaweza fanya kazi baba alikuwa anafanya. Unaweza fanya hiyo kazi na wewe uliambia watu kwamba hawezi pata maendeleo kama hawana shares kwa serikali yako. Tunataka kuambia Rigathi Gachagua yeye hawezi kuwa mtetezi kama Raila. Huyo ni mkabila mkubwa sana yeye. Ndio tunataka kusema Masai, watu wa Narok, watu wa Kajiado tukae kwa broad based government yenye baba alikufa akisema tukae ndani na alikuwa ametuacha tukae ndani. Unajua baba yako akikufa, sisi Wajaluo, baba yako akikufa iko mtu anakuja kulinda mama yako. Na huyo mtu akishafika kwa nyumba na afunge mlango, unaanza kumita yeye baba yako. Sisi sasa baba Raila alikufa, ule mtu tunaita baba yetu ni William Samoe. Iko sasa tuliweka Oburu Odinga ndugu ya Raila ndiye akuwe kiongozi yetu ya chama. Lakini tulisema 2027 tutafanya coalition agreement na William Samoe Ruto ndio tutengeneze serikali. Pogruok mantiere duond bura ni mar ODM pod medo kelo paro mopogore opogore kind jotelo jopiny kaachiel koda ka oganda opogore ma pacho kaendi. Samuel Atandi yango ni gin kaka jo ODM mano wegi broad based government gidwaro lemo mano mar jalopo jatend piny Kenya. Gino bende kweth moko mag oganda jo Kenya kwedo malich mokalo ni onge gima bende nyalo konyo godo oganda Luo ka geto giyango ni mano e lemo bende gidware malich mokalo ka Atandi oyango ni pod gibiro bedo dhi nyime koda ka chung motegno e dwaro lemo nogo. 2027 tutafanya coalition agreement na William Samoe Ruto ndio tutengeneze serikali. Kwa hiyo coalition agreement, the only position which is not touched, which is not contested, is the position of William Ruto hiyo ya president. Hizo zingine kutoka deputy president ikiteremuka chini, sisi kama chama cha ODM sisi ni watu wengi sana, hatuwezi unga mtu mkono na hiyo position atupewi. Lazima tupewe position ya deputy president. Ndio tunaambia watu ya UDA position ya deputy president ni position ya OD. Maneno ya housing, maneno ya TVET, maneno ya employment. Na mimi nataka kushukuru serikali ya William sababu katika employment juzi tu ndiye ametupatia ambassador ya kwenda Denmark. Wametupatia chairman ya Public Service Commission. Duol mochung'ne kedo koda mibadhi e pacho kaeri, the Ethics Anti-Corruption Commission EACC bade ma Kisumu koro to wuok oko kendo sechako timo nonro matut kaluwore koda ka kuo mar lowo moro mabende koro to wacho ni yudore machiegni koda ka station obila ma Kasagam. Maeri en wach mabende noyangi koda ka jata tije maduong' mar duolno mano e bade ma Kisumu Migosi Abraham Kemboi mabende koro to kwedo malich mokalo tima kamano ka oyango ni lowo makamano en mar jopiny kendo gichano mar tiyo kode e gero ute mag obila kaachiel koda ka chenro mopogore opogore mag dongruok ne jopiny e pacho kaeri. The National CDF, that is Kisumu East constituency, is the series of putting up security structures in this parcel of land. And that one cannot happen because of unscrupulous Kenyans who have decided that what belongs to Kenya should be converted to private hands for their own benefits. You can see major structures which have come up on land that was meant to be a police station. And as EACC, we shall invoke the law to ensure that those structures are removed. So all the land grabbers out there, if you own a title on a government land, please don't waste your time developing that land. Surrender the title to the government.
Don't waste your resources because, you know, you lose everything. Eni koro miyo moro ma iketie dire koro sani koro luoro make gwengendi mago mag Korano bende yudore sub county mano ma Kisumu West kendo yango ni kodek wito ngimane kaluwore koda ka weche gwendi mago mag lowo matin ma bende ne onyiewo kendo chal ka gima koro kelo ywaruok. Okwayo mondo mi migawo mochung' ne weche gwendi mag lowo pet molo ahinya bende tend loch nanga ma kono endi one kaka nyalo konyo mondo kik dipo ko nyalo wito lope kaachiel koda ka ngimane owuon ma bende sani koro yango ni nitiere andaki. Nimekuwa na land dispute ama boundary dispute issue yenye imelast kuanzia 2012 nikianza kuishi hapa physically. So until this year January the first week hapo ndio niliona kama kazi zinafanywa hapa, kuna kupimwa, shamba inapimwa. Nikajiuliza ni nini inaendelea. But nikirudi jioni nikapata beacons zimewekwa. So asubuhi yake nilichukua time nikatafuta huyu mwenye alikuwa amesimamia hiyo kazi the other side, nikamuongelesha. Yeye akaniambia yeye anatafuta barabara. Nikamwambia nina feel ni kama umepima hiyo shamba yako ukavuka paka kwa portion yangu yenye overlap hii barabara yenye mbele yetu. Akaniambia yeye ametoa tu yake kwa kulingana na vile map ya size ya shamba yao iko. So nikafeel hapana, nikatoka nikaenda kwa the area chief kunisaidia. Akaniambia nitafute search mpya, tafute map mpya yenye iko na map hiyo demarcations za boundaries, the recent ones. Nikatoa hizo vitu zote nikakuwa nazo. Nilitaka nijue on the ground yangu inaishia wapi. Hata mimi nikispend pesa zangu kidogo zenye natoa kwa sweets zenye nauza kwa barabara, ilikuwa nijue haki yangu kwa shamba inagiku wapi na inaanzia wapi na nyuma. That's the main reason nilienda kwa ofisi ya lands. So sijaridhika na kenye kimefanywa, na ilhali mimi mwenyewe kivyangu sina uwezo hata. So ikiwa kuna mtu mwenye anaweza kuwa na roho ya kutaka kunisaidia, nitashukuru akijitokeleza anishike mkono. Either nipate kupata haki yangu on the ground ili hata hii nyumba yenye nakaa ijengwe. Mapo aje ni puodho mama no nyibeni gi kocha. Chini kocha. Au nyibeni kamandara ntiere ni. Nyibeni part mar parcel mar 1917. But koro isana no ka community osebiro. Mosa wacho ni koro barabara okalo kae. Koro development mosa timorego. Koro osekalo part mantie koni, koro kunya better considered ni better puodho mar jago. Koro the best thing minya tim, let the barabara be the common boundary. Mar 1917 to be 4760. That will be our preliminary otherwise. It's not the end of every tieko. To moko nya tieko ba nyiso uni nitie kamibiro tene. Koro kamibiro tene udhi mbele ka register udhi go. In fact, if anybody will think took money watch community along with watching out, which I watch I knew them but I couldn't spell them. All kichingini anoka lands. I was relying on your correct work. Mano kurumade as at now lobni ko pime gi manyalo wache makata pure pure nyadhi mbele. Oburu mana golo 0.6 moko kao kata quarter mana. In fact, there was a request madhini inti ni mondo gito yoyo wakacha donge mwachupu nyake yukacha na tamorane ya lop ngato moko touch 1917 kiki ilkili market. Number one, all the size beduma doing for what is the number two dispute property. Ma tamo ngacha kainti miudo kawe ni yori kacha mudo mayu appreciated. Yakora magajwanga gikanyo ne ndi bende kelo wa giko mano mar mi weche manyien yokinyi ni ndi mano makawuono ka wanyisi ni mana kete kaindi kala tivo jisi machiri pacho ma odwa to thuolo machuo kuguru ngi kanyinde ni to oboke wuoyo machalnade piny Kenya wuoyo to wuoyo mana go oboke to yo machalnade nyinga Nonro kech ka chiel koda ka an Brenda Genyo. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success.
broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa.
Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia.
Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Chiegni nyakoro moga jwange tene di machielo bende koro wadwa winyane kaka it piny wuoyo kokalo kuom Oboke ma pacho kae ndi Oboke Mother Standard kaachiel kod ka Daily Nation. Kuma no bro chago Oboke ma Mother Standard in bende par malongo ne luwo chenro ni kokalo kuom live wendi mag tudruok mag opogore Facebook, Twitter, YouTube kaachiel kod ka Instagram at Color TV. Ka nyalo tiyo bende kod ka namba ndi mar ote machuok mantiere buo TV mari kanyendi mi opachi okinyi ndi mar masani. Ineno nade kanyendi kotende kod ka weche ma osebiro katimore Oboke ma imbe iluwo inyalo wacho okinyi masani endi machiegni Oboke mar Mother Standard. Yes. Chako kanyo kawuono Oboke no mar The Standard. Kanyo wacho ni Kenya's bold newspaper. Ndio wacho kanyo ni putting city on sale. Makoro boma mano Nairobi. Chal ka gima kore goe manada. Kore nyaka osa ma ing'eni biro kaluwore koda ka mosruok mana obede kind Sakaja kata mana obede kind Sakaja kaachiel koda ka jatend piny Laktar William Ruto ma bende yango ne moko kuom chenro goendi mag piny owacho mag county ma Nairobi chal ka gibiro kete lwet piny owacho mamalo. Exactly. Koro ma kelo midhiero ahinya e itenendi nyakwara moga jwang' mano mar ang'wen kaachiel koda ka bich wadhi yore matut ahinya ite mar ang'wen kaachiel koda ka bich wachaka ne itenendi mano mar ariyo mar Oboke ni mar The Standard okinyi masani. Wacho kanyo ni Mahiu flood victims appeal for more help. Nyalo paro kanyo.
Ndalo neni kama ndalo koth, yes. Koke ningo The other year. in 2024. Yeah, the other year. Nitie koth mapek mano chue mano ywero oganda mane gwego mag Mai Mahiu kendo noweyo jogi ka koro to onge kuonde ma ginyalo dake. Yes. Giwacho kanyo ni pod gidwaro mo help kata obedo ni piny owacho nosemiyogi kanyo title deeds, nomigi kanyo title deeds obok mag lope. Kata kamano nyaka chiwne gechiwa kony ng'eyo to nyami ilo to koro kakidwa timo nikech ne gilalo gige gite. Koro jogo mano yudore e masira makamano wacho kanyo ni pod gidwaro more help. Yeah. Yes. Okoyot ahinya, but again, ber madier mondo omegi kaka ene kaka inyalo medo konyogi mondo gin bende gidhi nyime koda ka ngima margi nikech ng'ini chimiyogi kanyo indi 20,000. Koro ng'ini 20,000 ni indi bende ok en pesa moro bende biro konyogi ahinya, but nitie kama onyalo ketie. Pesa en pesa ma kata matin to nitie gima onyalo timoni. Mano en adier kende ber mondo mi one kaka inyalo konygi. To kata mano gin kende, wan nyaka bende gi joma bende tulo noriembo kwa miechegi, wan kod joma bende weche mag siasa ne otimo negi maricho. Remember ni bende wan gi jogo mane owito familia gi kachiel kod jogo mane odong' gi hinyruok mopogore opogore kinde ng'anyo mosebedo e pacho kae mano from 2017 kibire nyaka ng'anyo ko mag agencies. Gin bende pod giywak kendo pok giyudo konyruok moro amora kowuok kuom piny owacho kata obedo ni Keruto nosingo. Keruto nosesingo kanyo ni dhi miyogi omenda mara. I don't know what happened. Mano chuogi nyaka put moro mano onego bed ni chenro no nosetimore. Koro onego bed ni jogo ywak enimo. So mago pod ni kanyo piny owacho onego bed ni ng'iyo kaka joma kamago nyalo yudo konyruok mowinjore negi. En gino ma indimano makare. King'e kanye Deceit Pursues a Russian man kata who secretly filmed women. But koro gini endi. Aparo ni joma wakeini to kendo ne ng'ata onego bed ni wabedo makini ahinya. Ng'ini ng'ato nyalo timo gimoro mana to blackmail you. To bat maru ni kaka joma wakeini ma odamore chumbi. Henry. Ok en gima ber kata en gima odhi ataro mar chike mondo mi ikaw private moments mibedo godo gi ng'ato ikaw video margi. And remember the guy notiyo gi specs man gi kamera. Tinde piny osechiew ma nyaka ngolo ma ng'ato rwako kata nyalo bedo gi kamera to inikia. So kata bedo mana ni yes ayeni wakeini wambende madhi marach ahinya because king'iyo the way kise watch video go ena ngere ng'acha was not even talking to ne okaw kata sana no wuogi jogo ma serious. Ena ngere I'm from Russia. I don't know, I don't speak English well. Magi gik mo wacho ka sunyo mana ni will you come and see my house? Do you want to come and see where I stay? So that one tells me how cheap are women. The next minute the woman is in the house. Sorry for this. Anyway, angini ngato nyalo kawaje makosa kata ngama racha hinya. Not me and I'm good. No. But how cheap are women? Or ladies. Let me say ladies. Kikawachi women. Kama ni ngozi ya mzungu ndio ile wafanya wakabelieve hapa kuna pesa. So you're confirming ladies are cheap. Yeah, okay, according to the video that was so bad. So ladies are cheap. Manota dear. Not all ladies. Yeah, no. Na winjo kanga tuwacho ni maybe angetembea huku Kisumu angejionea. Kisumu women are so good, standard, high. Onge nyako mado mado fall a trap. But anyway, aparo ni such kind of people. Ingenia, watch it dear. The Europeans kata mana jo yes. They've taken jo Africa kaka jo mofue mogik. While gitiyo gi gik jo Africa, everything ma tiyo pinje mag sungu giwuok e Africa. Yeah. In fact, Africa is resourceful and ibiro yudo ka African countries are very rich. Yes. And resources ma wuok e pinje mag Africa emeka otitire pinje go mago mag sungu to gitimo mana research matin. Ineno ka gisetimo research to giduogi jagi uso nyaka ne jo Africa pesa mamalo. So they want to exploit every person mawuok e piny mar Africa. And ing'e gima kelo gini and dependency. We are what depend too much on them. Makoro wa feel ne joka kar making more money than us. But gini ndi piny owacho seketo. Waenda mana moyie gi Ibrahim Traore, ker mano mar piny Burkina Faso.
En wach mano mar mzungu kodwa nene pinye. Kodwa neno pinye ka jogo biro. Actually, most of them they exploit Africans. They use Africans. You know mako winjore ka sido ka they take whatever belongs to the Africans. Giloko mari kendo kicha giduogo giuso ni goda at a very higher price and all that. But awinjo ka Isaac Mwaura wacho kanyo ne wakeini. Wabede jomoherore mano mokuongo. Alma gima nyawacho bed ng'ama oherori. Yani heri ngini keruri kinyalo alwa ng'ato. Actually cases mag mine ganega every nyidende mine ganega how anyhow. Moko kilwa kendi. Mano wacho kata nyoro Henry. But iro koro all the yani women monturi luwa ng'ani gikiae malongo tiluwe nyaka kumodake kama private just because of some token pesa moko matin. And the man said, I don't know whether it's the truth, I know the man said nimo kono kwa kata mana pesa. Wano ka morone kwayo ni eno rodwa mane mondo tere Russia. Rodwa ni mondo tere Russia. Mane giba no tere kanyo kende. There are other ways ngato nyalo dhi godo Russia. Ka mane giba no dwaro. I will rather die in Kenya than dying in a foreign country. I tell you, this is the country I will die. Kidwa green pass maji manyane. I tell you, I will die in Kenya, not in a foreign country. I tell you. Analure mana pinje magwa Arabu. King'iyo kiseneno ga videos of most of the people sandore kuondego. Yes. The pinje moko will not be a problem to me. I will go, but with a purpose. Ineno. Either purpose mara ni eni wadhi kata maybe for example let's say mina ngogi ni moko minyalo ter benchmarking gik moko maji dhiege. Mano sawa. But moro makoro dwa keta, Mindo ng'ato ka pacho ka enodhi e pinje maoko. Adhi manyo tich e pinje maoko. Mae gima kelo issue mar tinde igoloji ka iwuok ni dhi manyo tich. Yes, owuoni ni en tich midhi miyi kichopo ko jatido koteri e lweny. This issue mar jo Kenya mathoth masani koro dhi Russia. Giyudore ayuda ka gidonje lweny training donjo ni mana for 1 month. For 1 month samoro pok ni mulo kata magina kende lweti pok ni mulo. Then ikawiti tere kaso gidem tero ge frontline casto getho. So kata bed ni pacho ka everyone desperate for jobs. I think ni pinyo chopo kama koro ningo jio parane diriyo. Kabisa. Kendo mateka ahinya. Mano wach mantiere kanyendi, but shape on this person Russia ni endi kuom tim marach mabende notimo ne wakeini, but again shame on women mabende ne luwe mana kalwang'ne maluwo gima okethore. Imagine notimo gini nyaka Ghana. Alianza na Ghana ndio akakuja Kenya. To Ghana ni timu na 100 achiel kende bana wacho no. To apenji. Mon gi teki penjo. Are you dating in a relationship or single? No. The question is, bende wakeini mano yudore lwasi elwedo maro ja Russia ni. Bende social media is everywhere. Bende dine gine kata giwinje maleng'ling kuom ng'ane kawuok e piny mar Russia. No. Koso gina mungluragi. They just met randomly like maleng'ling to mean ni samoro gik mane mang'ani nosetimo Russia. Bende ne ginyalo bedo gi information ni gik makoro notimore ne ginetimo Russia. Mondo ne gibede jogo mariek matin. According to videos kake neno, these ladies onge information more about that guy nikech ng'ata wuotha everywhere, even in church, even in market, even in supermarket, street. Toro baro maginyako boro mogoro chako barane, you look nice, I like you. Which is normal. When you tell someone you look nice, I like you, it's normal. But now the action. But you see, you look nice. It's a conversation of 5 minutes, and the next video, wako kwa nyumba. Kanyo kende morash godo. Kanyo kende. But anyway, ngeni dhano sani pinyo biro mangato nyalo tiyo gi yore mathoth ahinya e luaring ji. Nikech maybe, but onego kaw ne chik. And these are the people. You see, manamo ya na wacho ni death sentence to nego bedi. These are the people ma okinyala e pinyi ni biro timo gik moko magalagala pinjo moko. You remember Margaret Ndota? Ka eno make e piny jo Vietnam kendo nodo bedo hang nikech weche mag drugs. So ka wato mekwa tidwa no negi e pinje maoko. So to make gi to konegi to ne gin gi lweny. I think this person should just be king. Kaune ondamo mowinjore. En mowinjore ne ko yure. Gimoko ng'eni be pod en Kenya ka dieri. Samoro no osedok Russia gi emomiyo golo pichni ko ok wanyal ng'eyo. Ka pod Germany ni Kenya ka. I doubt ka pod en Kenya ka. Anyway, government manye imanyo ja Russia no.
kinyalo ng'eyo kuma entiere chiw maling' ne government mondo mi okaw ne ndamo mowinjore o shame a lot of women ingino ketho kata mana relationship modhuro kata keny I'm sure because the list was so big kideno moko like there was this woman manoya mane school gi nyithindo. But what was this person using to lure women? Money should be the question. Jamako paro ni witchcraft. I don't think there's nothing like witchcraft there. Ni ngozi and pesa. People believe wazungu wako na pesa na wako na ngozi. Hiyo ngozi tu. How cheap are women? It's just the ngozi. Ni mzungu alafu so many people believe ni mzungu wako na pesa. Live alone mzungu. Ngat mati penje maoko. You remember Jakenya nende kachi jakanye? That guy manuni ni nyako moro chande? Yeah. You remember? So people believe ni jok mati penje magwasunga ge. Even Nigerians nego ganyiri. You remember even the case of alikuwa anaitwa Waeni. That lady called somebody Waeni. Manone gicha because the person was from a foreign country, so people just believe ninga nonigi pesa. Koro parane nga koro mato koro mzungu approach you on the streets. Before you fall the trap mar the pay more. Be very careful. Exactly. So nyiwa matinde be very careful. Nyiwa to ni not all that glitters are gold. Dima mora maleny and mula. Ite maradek. Wan ka ndiko da kaje ke ratiro mar Uganda mawuok e piny America mabede koro to weto ngima niko jega 84. Yes. No kanye ndi Reverend Jesse Jackson. Wito ngima ne kanyo mano do chieng'no manyoro. Koro weto ngima ne kanyo endi kendo bende biro pare kaka jango bende ken ratiro ahinya mag Uganda. To molo ahinya e weche go wacho ni nen gi influence. Yes. Loso ne jarating. Ngina chielo kwa mato kanyo nino tiyo gi Jackson Baptist Minister had been a civil rights leader since the 1960s when he marched with Martin Luther King Jr. and helped fundraise for the cause. Yes. Yeah. So Musainya ne the family. That chielo kodaka piny US mangima. Yes. Kapinje go mag Africa nikech bende nokelo ne jorutenge. Yeah, kodaka Uganda babende. In fact, jo Africa bende nikech giweto ngama ne kiro to the civil society group mag civil society bende musulma kende kumu itachiel kumu. Yes. To magina maromo bende par kula boro bende kot no yuru koda ka obi lai gwenge mag Isiolo seche bende ne temo kanye ndi apedha. Yes. 18 guns. Who's supplying these guns? Because magi homemade. Magi nyalo bedo the homemade guns. Magi losoga. Ntiere ya wuoyi moko gwenge mag Isiolo kocha en ka Mandera Isiolo Baringo, mostly Baringo. Mungi loso magina manyadala. Talking of insecurity, and about the county commissioner Makisumu County kata jan mochuna rite kwe Makisumu County kaendi chief Manyata area is so bad. Kendo sani endi rowere matindo age 14, 15, 16 kanyo. Chia ji gotieno kendi tongi. So it's so bad. So this insecurity chakodwoko kendo motegno. Yes. Nikech nyocha chako dok chien Kisumu ne ra chien ka kabisa but nyocha chako gimo odok chien matin. Niso ni odwogo kendo motegno. So aparo ni OCS Makondele but OCS Makondele onego do something. I think this is the time to shoot and kill. Yes. Yeah, you see, ngama pod tin. En orito mani mondo monje ndi moro madhi e tich okinyi kata monj Brenda madhi e tich okinyi to tong. Henry, kapok wadhi e shoot to kill, awinjo kiwacho ni gin jo 14, 15, 16. Mano is very young. Yeah, they're very young. Mago pani pod inyalo kony, mago pod inyalo rie. Maybe come so rie ja en coach motegno. Ongeri manyari. Mago pani inyalo kony, maybe inyalo maki. To kotergi puonji ka ginyalo timo tije mag lwedo gi ginyalo timo. Kose goye.
You see sometimes Brenda, and that age. What you dear, you see ingeni wondo bomo gik moko, ema miyo gik moko bende nyare. Okwabom, but I feel for a 15-year-old kid. They are very young. Samoro kamodonge, odongo in a situation ma samoro parents ge, maybe samoro jonyuol, mostly kingibiro ka samoro jonyuol ge neonge, ngama ne miye kata correction maber neonge. Samoro dongo kuma ochako provide for himself, kapod tin and all that. Nyalo miyo maybe giyudre in such kind of a situation. But kuro kan je 15-14, apani mago nigo beniko yudi timako, timia proper puonj moro maber kasi nyalo ketgi tije mag lwedogi. You can change them. So I think before they are taught something, they should be beaten thoroughly. Mondo migingi, but ingene ya, gine group, and the moment gine group, gibro medo recruit themselves. Kichini ka age ni medore, to kuri bedo gi experience. Kuri chako recruit kendo jok mamoko. Manyiso ni gidhi keto the society maginitiere kaendi. Ket age of 15, nyathino senge maber ni tong'o ji mondo okaw gimoro kuom ji. Ineno. Koro nyisa ni ka age of 15, 16, 17, kata bedo nyaka age 20, oseng'e ni tong'o ji. Do ing'eni kaka omedo dongo, kaka omedo bedo senior, to obedo gi his group. And I want to support gimoro ni wacho dochieng'no manyoro ni the society masani odichadicha gi nyithindo manyiri to weyo nyithindo machuo chien. So ka winjo gimit iwacho mawacho no eko temo wacho ni nyithindo gi eki nitie ka mondo bi nyathi ma ja age 15 whatever donje timbe ina gi eki onge experience gi gima lich moselake piny ni manyalo miyo ne ni kuono kende gima nyalo timo. So nyiso ni something is wrong somewhere en gima nyathini piny kae. En moko jonyuol gi nitie, ok ni jonyuol gi onge, en gi defend gi. Moko jonyuol gi nitie to defend gi. Mano kore janyuol ma inyo nyathine. Ka in janyuol maber to the moment miwinjo kata rumors matin ma kata ng'ato nyisi ni wachich ni wuodi en achiel kuom nyithindo gi, kaw action. In fact don't defend, kawa action mowinjore immediately. Because kichako defend nyathina ok tim kama. By the way nyithindo wacho ni behave ga mopogore samoro kaka en e ot gi kako dhi behave oko gi nyithindo wetene gi jomo ibido kakoro opogore. So in samoro ing'eye kama odi ka to ng'eni mama wagero dembore piny mobedo moling' thi. To kowuok oko to ikia gimotimo gotieno sama osewuok odhi nindo. So jonyuol ainago ka yudo janyuol ma defend en monego bed ni kaone ka ondamo mager nikech mano nyathi ma pod ni under care mar janyuolne, mano nyathi ma pod onego bed ni janyuol provide tim okwalo komanyang'o. Madam Pamela Kinyi, Assistant Chief. Yes. Wan Kosao. Chief. Obede ni Kosao. OCS. Vigilante. Uguru wako mondo kony Manyatta area. Gin nyithindo moko matindo kabisa. And aparo ni ang'eni jomoko wacho ga ni ka ng'ane wacho ni onego neg-gi to koro ni ng'ane seems to be ero ni koro ok nyalo yudre gi. It's not about ni ng'ane ok nyalo ni ng'ane koro en aparo ok nyalo yudre gino. It's about geng'o gik mabiro nyime. Why would we breed ji 10 ma pod nega ji kata timo moko maricho in the name ni lokruok nitiere. And Henry we wach ni wach moro. Mondo mi yud nyithindo ma jo 15, 16, 17 ni gina group, nyithindo go cooperate alone. Ok gi operate alone. Exactly. Ditiere joma dongo mar behind that. Nyithindo go bedo ga recruited gi joma dongo. Biro kan tita group of samoro bi ng'amul ni ang'e gweng'u kanyo ni ng'ane ni to nini mana kama to kare or recruit nyithindo matin tit joma dongo manyaka yud ni siberi. Nyithindo mathindo ok nyalo tuga ni from nowhere pachgi sibira motegno ni koro wan wachakuru tongo ji. Ditiere gima something nitie matimore kanyo. So mondo mi kony gini instead of just ambushing nyithindo gi gineke and all that, taparo no ningo beni nyalo lutie wach ni mondo mi whoever is responsible mar recruit nyithindo gi eki omake kendo gine mune okawne. Remember them a victim and they anegi tunga seche mana biro tiji by 11:30 okinyi. I'm a victim. So and joma nyithindo mano to ngawa young people manyere gine nyithindo moko mane form 1 form 2 form 3 ka ng'eny ka form 1 form 2 ka form 3 ka ging'eny ja form 3 mano igadi kata ja form 2 ja form 1 mago jo 15 16 do koro those are the people those are the kids mijo kanyisi go nyithindo matino. And therefore when we keep on watching you buru wuyo kodgi when the only language monego we understand en nek ko nek ji adek ang'wen abich to giwacho ni bas kause umano. Nick is the only option. I understand you and Nikech, you are already a victim. I'm a victim and again. And Jiranda Otunga gate, Jiranda Bende, Ogoe gate. You get the point. A gate Kamidake, yes. Kwa barabara town.
gate an macha ka wuok e gate ni ta ke chana dak wuok e gate ni donje ndara. So the moment ma wuok e gate nyona ndara ne at distance ma kaka indika kama kamera nitiere no, and then they attacked me. Insecurity medore malich. So it means mana mimi winjo kanyise ni I'm very passionate about gimonego benete monegi onge mbaka monego bene goyo kodgi ineno. So it means ni joma security apparatus magwa ne adwa charge police nikech ka the only thing magibiro timo gibiro wuotho kuonde meuse miti na dawa gikawo pes kuong kagise kamiyo kata jok ma uso miti na dawa bende semiyogi to gidoka doka. Ok givalue the lives mag oganda jo Kenya mang'eny. So joko mochung'ne wechego mag arita kwe ong'iyane kaka nyalo loso wachno ero mondo arita kwe obedi motegno. Yes. Sakaja now cedes county functions to Ruto in deal to revamp Nairobi. The deal no sebedo signed already. Koro nitiere moko kuom chenro mag county ma pinyo wacho mar county no ma Nairobi. Koro to keto lwet pinyo wacho mamalo. Ano kanyo wechego eko mag pi ng'eni en gima is very vital. Manyiso ni ka wechego mag pi chendo to ka county ka pinyo wacho mamalo nyalo konyo to nyalo konyo oganda go eko modak e nino ma Nairobi. Yeah, but aparo ni Sakaja otimo gima ber bende ke korka kora anyalo wacho otimo gima ber nikech ing'eni kisefwenyo nitiere functions moko ma samoro miyi dek mamiyo ok inyal deliver ne japiny. Beta iduok gi e lwet national government tidong' gima bende nyalo miyi yot minyalo deliver makata ka chieng' moro iwuok tiwacho ni adieri ng'ane to notimo 1 2 3 dhano ng'ane nigi gik moko 30 to timo achiel. Actually Nairobi County is a big city. Samoro mondo miyo deal kode ng'ata achiel kamano samoro nyalo bedo an expectation bende duong' kuom japiny. Kacha nitiere millions of people modak ironge. Ai tida ini ng'ata achiel kata functions go endi duoka moko ne piny owacho mamalo otema. There is no harm in doing that. And to me okaneka gima Sakaja timo big deal nikech oko ouso ne individual momadang wach niya ni koro okawo Nairobi city ouso ne ng'ato makoro maintain kata ng'ato kawo Nairobi odhi go somewhere else. So iwacho kanyo ni under 80 billion deal described as a partnership. En a partnership. Gibro tiyo kanyakla ok ni omiyogi gine makoro gi team gibro tiyo kanyakla mondo mi ginene gibero boma no eko ma Nairobi. En kanyo wechego mag pi ano kanyo sector no mar pi kachielo koda ka wechego eko mag yugi chendo malich mokale boma no eko ma Nairobi. Maga achiel kuom tijego eko ma bende piny owacho mamalo koro to dhi donjo mar neno ni okonyore godo gi piny owacho mar county no ma Nairobi. Manaka gimoro Nairobi Metropolitan Services. Yes. Metropolitan Services. NMS. Yes. Aparo ni magi gin achiel kuom mbaka ma bende nogo kendo bende ni functions moko nitie ma idwa ni mondo mi Nairobi Metropolitan Services. But it's good ni koro they are now partnering with the national government maana ne ja Nairobi oyudo services makare. Actually projects mochiwo go gin major projects kamutingo electricity, water and sanitation. Mago are very major, mago are very key things. Daily life mag oganda mosojogo modak e town. Koro kiki deri king'eni gin to samoro ingi iwa wacho tene mato kanyal jodala wa mano ni kanyo. Ite para uchiel. Governors Treasury on coalition cause as council asks for 534 billion. To remember ni nje no meki kanyo 420 to gidwaro 535 manadi kiko kwano dong adi kanyo 5 kimedo kigolo kanyo 150 420 dong kanyo 115 billion. Yes, 115 billion. So por gidwaro 115 billion. So this 115 billion mondo megine kaka gin bende ginyalo gine. So the battle is looming between the Council of Governors, the National Treasury and the Commission on the Revenue Allocation CRA over the amount of money to be allocated to counties as equitable share for the 2026-2027 financial year. But the question, what have you done with the little mouse ayudo? You see, I tell you, kiko wondre uru kidhi kata mana e counties wage. Ibiro yudo ka pesa World Bank emogero nyaka kata mana county wa gendi. So pesa onego bene kata mana I don't know where Kisumu county kech kae madake.
taja Homa Bay, tawe Homa Bay. So onego bed ni gavana nyong bed nyiso ni pesa magi collect billions of shillings magi collect yearly. Money financial year. To give ma billions of shillings ma governor wakati ma Homa Bay County collect. Gitimo gango. If not World Bank ma konyo these counties. Yeah, so and according to you nyiso ni governors onge development ma moro magisekelo. Especially lowland ka. Okada uwe county moro nikech okadake county no. Governors makaluo Henry wacho ni onge development maber musekelo no gana jopiny kata kamano puro demand mana billions of money of money. Mano ni kanyo ka president pledges to raise education budget by 65 billion in next year financial year. So raising it to 65 billion is not bad. And kanyi ria gombo ngene agombo neno ka series to 65 wabedi gi free education. Ineno kanyo endi wa make sure the implementers magin jopuonje mapuonjo kaendi joma are directly concerned gi bende somo ni endi oketi e team manyiso japuonj nyaka medi to ok mede ameda not ndiko ji 100 to you cannot manage 100. Give them money. Kipenja. I don't know whether this is kind of some sani wachomo yiero koro siasa moko mang'eny nyalo donje iginiri. Anyway, kero singo kanyo ni odhi medo skunde omenda maromo 65 billion. Remember in last year's financial year budget pesa mane miyo skunde noduok piny ni pesa onge Kenya ka. So sani pesa dhi yudore kendo koro ichaki medo gi Kenya. So wachomo yiero kanyo be nyaka wapara. Okawacho ni ker timo kamano nikech wachomo yiero, but ajo ni wachomo yiero. No, wachomo yiero. So just last year there was no money. No pogo pesa oduok chien, oduon pesa mimiyo skunde ma skunde no yuagore koni gi koni. Remember you are no bedo. So this year president has promised. By the way, do you support the Nyota thing mancha president no biro ko pacho kaji? Nyota fund. I have some problem with the Nyota fund. First of all, the age bracket marijo mimi omenda no. I don't think there are people who are responsible enough to use that money mowinjore. Maybe kendo ni gong'ane the age bracket no maber, people with responsibility jo manyalo chako. So the age bracket, I don't know from what to 29. I mean, getting that age bracket, these are so many young people. I don't know. I just feel like yes, it's okay. The government maybe pesa nino ngomie wakeini age bracket moro man bet kanimalo. I also agree with you in some areas. Age bracket yes, but again, ananene yo machielo bende. And the beginning some of these youths masa morono mi pesa ni ginjoma product nyake ginjoma podi nyake college. So what do you expect them to do with that money? Machane miss priority. Kabisa. Machane miss priority. And I would love to see ni pesa cha billion de mang'eny kata million de mang'eny cha. Let's see. You see sometimes inyalo timatema gimomo kata ng'ama wiye rach nikech ng'ama be biro negi be onge. Iparo ni ka jatend piny Kenya no kaka omenda wacha ne for example Kisumu kano mi 200 and something million. Yeah. Donge. So let's say niya okao kata mana 1 billion. Kata mana 3 billion. To wacho no dwa gero godo kambi moro Kisumu ka. 3 billion. To dwa gero godo kambi moro Kisumu ka endi. Nyisa ni 3 billion ne ji adi midwa ndikiro weri adi modwa ndiko. Exactly. Nikech this 200 and something million mancho me nyota ncho chiwo ne roweregi. Be ibiro chiwo on a monthly basis kosi ibiro chiwo na yearly. First of all, my question, this Nyota fund thing, then hola ama no omega and grant maybe yes. So just once like that. Could look at that. So but kawanya loka okata mana 3 billion, kawanya loka okata 3 billion. To wagero godo kambi. To wacho ni nyalo yiro kata mana ka this company otingo kata mana 1000 people. Mondiko. Look, but a place mondiko 1000. A place mondiko 1000 people. He said reduce unemployment rate by katamana 20%. Nikeche, one, ibiro doka jogi endi, gina 1000, gini bene gi employ jok moko. En gija tije mora odeka, tomoro bene ni dala. Wacho ni dala nacha, onego beni koro ngato tiye, ochulo kanyo. Ineno. So, kanyo to... So, Nyota fan, I feel ni, it was not
Ok apar ka pesa no dhi tiyo malong'o. Ok apar ka pesa no dhi tiyo malong'o. Kako nowinjo be nokonyo e pacho kaeri. E seche no ting'e ni jomoti yudo pesa matin to kendo gibudho to kendo giywak to magi joma onego bed ni piny owacho konyo because the age bracket mane giketo no mago people mar still very young, mago people mar still very energetic. Kimiyo gi tich, it will be better than miyo gi omenda moro matin magitiyo godo 1 2 3 to osemana rumo hi. Zani kifuatilia joma noyudo Nyota Fund chalre to romre. Boiro ka chalre to romre dieri. Ite maraboro wan kanyo gi CS Mbadi na aje Sifuna Babu faction to consider ceasefire talks. Badi wacho kanyo ni Sifuna kachil koda ka Babu Owino kamuting'o migosi James Orengo koro to ningo yie mondo mi gilosi. ODM according to kaka weche gi sani ODM koto ng'eyo ni ne gi make a mistake. Nonego beni giseloso kapok ne gikawo step mar golo Sifuna. Mane chako kanyo kiwacho ni the moment man Raila notho. Exactly. Nonego beni ne gibedo those people nonego beni ne bedo piny to ne gi wengi ne gitimo gik moko elter skelter kidogo tu buru ginga is the word ne gichache ka bawachi immediately gitimo gik moko. So nonego beni talks moko mineno serious talks ma people bedo closed doors do udi molor ma ji wuoye motegno ka ODM dosetimo these talks te gisewinjore de gin joma ni kanyakla and all this. To gikuongo gidhi nyocha jogi bawach koni onge romo maber mabe giketo magiwuoye then all of a sudden gi impeach Sifuna all of a sudden koro gidwa ni giwuo because neno ka wanga beno wacho the same thing and it was put in Kisumu. Yeah, nyiso ni ya gifwenyo ni they did a mistake. So ODM osefwenyo ne gitimo mistake. But so now they want to talk. Just what I said yesterday. Babu Owino, Sifuna should never go back to ODM. Maneno kane. Nikeche, kagidhi to put gibidhi bedo very frustrated. So the best thing magit him, let them form their own political party. Man, they will be safe. Mondo giwa jogi kich number one. Mine is my own opinion. Yes, I understand. Yes, mine is my own opinion. Mbadi must say ni Ruto to term Nikeche is the cabinet secretary. So likely is feeling ni kuponi Ruto nyalo dok second term. To puro nyalo be the position. Ineno. Aya, opio wanda the same. Jok moyier gi tete nyalo paro ni koponi Ruto to term to ginyalo yudo positions magintiere jok machalo kaka ng'ane gene atande gene ineno and say you of late kai wacho kanye ni wanga kech likely nyalo bedo ke deputy president neno gi kaela so gimanyo kaka ginyalo defend their positions and yudo kuonde mamoko. And I told you near the most useless seat is the deputy something seat. Yes. Ineno Yuge mokuongo kata makengi allocation mimiyo ga kanye ndi deputy president iwacho nango office deputy president allocation mimiyo en marango okonyal kata mana chwalo dongruok moro thurgi allocation mimiyo. But I see Kindiki doing 1 2 3 programs general mamare mobedo nini office deputy president onge chenro moro manyalo timo mag dongruoge no chike moko yiene koso. Yes, is assistant nini en bende no assist mana chenro mag the government and mag the government koro en onyalo mana dhi ka president ore ne dhi kama chenro makama but onge gi influence moro amora. So that is the most useless position makano ka atandi wacho ni mane gima gidwaro gima ginyalo influence. Maybe jogi go kwani you know after kisebedo deputy president tigo kwani the next time koro you will become automatically the president. So maybe they want to groom someone for the presidency 2032 but they want to start from here from now ngani obed nwa deputy kachopo 2032 asele moromo Ruto koro support this person. Ipani position mama poko bede Kenya ka majaluo poko bede ka en koro jaluo has been vice president. Yes, we had Raila Odinga mano Jaduong Oginga Odinga. Koso koro ng'ato dwa nyisa ni nyinga ka ne Henry koro kondiki nyinga gi capital letters to koro it becomes smarter than kondiki in small letters. Anyway, okang'eyo kwan ma ODM goyo but kalure kaka gik moko dhi sani these people now giwuoyo ka gima koro gidwaro reconciliation. Jo ODM wuoyo kiwinjo ka jotelo gite giwuoyo ka gima gidwaro mondo mi gichak gilos gini obed gimoro achiel. Yes, pogruok neno ka giseneno kaka pogruok ne dhi nyogi mbele kaeri. Mimi gise realize. Be diseneno gima nondike mbui mar ne
baba miketho kuche wang onge. Onge. Wang baba onge miketho kuche. Wang baba onge miketho kuche. So I think these would even people should never wuondo japiny masani riek be okonyal giwe chuno japiny gi two term thing. So japiny make decision koneno na ka en two term to be two term, koneno ka en a single term to be a single term. Mondo miki gigi endi bedi to giwaye wach mano mar ka gidwaro konya dire to giwaye wach mano mar position mar deputy. Very useless. So waneno kanyo ka Kisumu, Wanga board in Kisumu but insist ODM is intact. Intact mar ka. Mano timore nyoro. Yes. Mano timore nyoro aero. No, en intact nikeche Wanga, Mbadi, Wandai, Buru, the other people are speaking one language. Mano is intact. There is no problem. Kataka Wanga wacho ni ODM is intact. And Sifuna, Orengo, Ngawagini, but the ODM is intact. ODM is not intact. The moment majo moko ni ko jogi guonyore paro, and we can see very clearly jogi die campaign, jogi die campaign, mano Kenya wacho ni gino ni intact. Kenya wacho ni mano gimani kanyakla. So mana according to Wanga, mano is a lie. ODM, okay, I think maybe ote mwana wacho ni giwuoyo, because according to my speech mare, they want to talk. They want mondo giwuo gi Sifuna gini, mondo mi weche chakodoge wangi. Sifuna gino nego omegi ultimatum ma ok dhi meet. Yes. Sifuna babu Orengo gino onego omegi ultimatum ma ok dhi meet mondo omi opuonj nikech jogi endi oketho the legacy of Raila Odinga. If Raila Odinga himself mano wacho ni ng'ama no wacho ni will not field the candidate 2027. Ineno. Sani to gin giseringo gichigore position mar deputy. So legacy mar Raila mar mondo me ODM obed ODM mondo me giringe nyaka 2027 gidhi gimanyo koma presidency giseketho. So jo ODM an pacha tanno ni that talk ka onyalo wuoyo mulos weche mabed maber to nyalo bedo maber kabisa. Nyalo bedo maber kabisa according to me. ODM duogo bedo gimoro achiel. To mana kage front a young person. Kanyo koro kitie ne an gi experience asebede gini mang'eny. Front ng'ama japiny dwaro no we mondo dhi wach ni bwana ni ng'ami feel ni jopiny dwaro sani mondo lead ODM. Young people. And who is that young person in ODM sani? In kaka japiny koro bwane kaka japiny. It's Babu and Sifuna. No one else. Mostly with the likes of Orengo man gi bright minds to miyo gi guidance kanyo endi. Okay, mano pachendri no ni ODM oningo chungo Babu wino kata Sifuna. Ang'eni gino koro rach ne joriemb ng'ato koro wacho ni mato ko bigone kura. Chungo lar komar jatend piny owacho mano 2027. Koro wacho en wanene en wachako nene chon ogore gi ODM ok en goro gi ODM nyaka nyisu. Bathe kanyano ka IBC boss response to Muturi on links with state agencies no wacho no nyoro. Muturi ywa kanyo ni nitiere kaka piny owacho koro to ni machiegni na IBC tiyo machiegni kabisa gi piny owacho to IBC onego beni bedo independent. So ethekon bedo kwedo itiyo kendgi. Koro ethekon wacho kanyo ni mano gima onge. In onge kaka ginyalo wacho kanyo ni law requires it to work with other government agencies that are custodians of data in exertion of its mandate. Ethekon wacho ni nitie kaka chik oyienegi mar tiyo gi bad migepe moko mag piny owacho. Mano konyiso ni koro gi support piny owacho in any way. Exactly mane gima wacho kanyo. Number what now page ne maro chiko why opposition postponed their retreat amid flag bearer dispute. Position kate ma these people are wasting time. According to me onego beni sani opposition no setima ng'owa no seyero their flag bearer. It's too early. Too early? Yes. With the siasa it's too early. What are they waiting for? No. It should be a surprise. In fact, kopo ni joma beyo, I like the game maginyalo bedo ni gitugo. Iparo ni by now gin gi ng'ato in mind ma already gisewinjore but pod gi play it. That's what I'm talking about. Yeah, kabeto they should be having someone in mind to gi play these hide and seek games mondo me confuse other people ma thinking ni jogi are disintegrated mondo me kagi to gigolo ng'ama ng'at cha. But kopo ni mano kora winjo kiwuoyo. Yes, but kopo ni podonga completely to kala na winjo ni they are failing somewhere. Yes, mando is true. So maybe if they are playing games, but by the way, being ni jogi are always together. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, mostly anoka
gi kuonde ma gidhiye no ka they support each other. Nyalo bedo ni gin maybe nitie game ma gi play kake wacho na diera. Ng'amo kan go shwen Matakarwa nyalo dhi e poll alone. Will bring no change. No change in which perspective. Onge change. Dak no kele change mana onge to ga kodi ka udari ka par ga boro ye onge change mora. But these people, this group of opposition, they should be having someone in mind. Magiketa to play their game. Mondo mi game magitugo ne ka kick. Nikech kopo ni giwacho chene en Kalonzo sane. To ibiro yudo another faction chako wuok ma ok mor gi that Kalonzo. Ineno to chako gigongana. Koro nego bere magine makagik late. To giwacho ni one flag bearer warwa and Gachagua, Kalonzo and so to giwuok to gidhi. Yes. To gibago jogi. So opposition kopo ni po gi kore kake wache no to ginyare. Mano to gin dum, but maybe I think ni maybe play game or jogi bro masiro Kalonzo mane kaka nene. Yeah. Kalonzo no tema is likely mana Kalonzo ne mane no kanyo. Speaker suspends MP Kibagendi over auctioned house remarks. What really happened? Why did this person come out with such kind of allegation? To Church South MP Anthony Kibagendi. Obedo suspended for some time. Wacho ni od bura mamalo koro to no pe. Ope od bura. Well, maybe ngato samoro anino to kaptinde ni kivinjo kuma iro dunge to mach moro nyaka bed kamoro. Mach moro ne kamoro. By the way no konya wuok oko ngata achiel ka soja kamano. Maybe it's just the guy mowuoyo to there are some people ma samoro ne ni behind it or whatever. Samoro ngi magi wacho. Ende pare jogi onge gima leng bende. As politicians they have, and therefore samoro nyalo bedo ni nitie samoro bende onge. So suspension is no more. Yes, so me kanyo suspension matin. Kodhiyo yue pacho matin. Kuom ne wacho kanyo ni od bura mamalo koro to pe. Noni wacho to ng'ama dwa pe od bura mamalo ni to en ng'a. No, kata ka gero ne giuso ganya to giuso. Gire mane mantie od bura mamalo ka ma jo bura no ka pe koso China ma unyo ni wan gi go te mo pe okay. Mede wanyali ng'ato Kenya osedhi. Ka Burkina Faso nyalo bedo no sechulo go pete mane gin godo. Why not Kenya? Koso ng'ato dwa nyise ni koro Burkina Faso is richer than Kenya. The only problem ma Kenya kani godo oketi ji mang'eny mani le mag sirikal to chamo pesa madongo to japiny ogegi. In fact jogo ne ko beni yudo pesa madongo Kenya ka. 1 daktari. 2 japuonj mowinjore. 3 jafuambo. In fact, Jafuambo ningo bet number 1 at least. Not that. For these 3 people. Jafuambo number 1. Yeah, so these 3 people, when they go cham pesa ma serious, mo got another president. What is the president doing? He's leading the country. Leading how? We give the information, yes. You know, Mano what touch Japan directly. Yes. Daktari touch Japan directly. Japan touch Japan directly. Why is the president touching Japan directly? These things are debated in the parliament. They are budgeted for. Cast to execution. What the implementation? Where is he directly in touch with Japan? Keruto chiwo nyota directly. So MP seeks probe into controversial ownership of Mwani Sugar land. Land moro nitiere kaeri mar Miwani Sugar. Yeah. Milaro. Weche mag laro lobe ka ng'eny e pacho kaeri of late. Omenda mare be thoth 752 million. Yeah. On the land in public auction, mano is a big money. So Joel Bura dingio kanyo wach lobno. Piny kanyo no agency seeks oversight of nuclear radiological e-waste. Okay, mano ni kanyo nyalo somo. Aito chibugo ke counties mopogore opogore. Homa Bay chwako ni endi, anno kani keep town clean. Traders Aid, which is true, manto nego benege temo kabisa. Yes. Nikeche alwora maler kelo lwasi makare mar ngima makare. Ng'enga mo wacho wachno. Mano manager mar boma no eko ma Homa Bay. Iluongo kanyo ni Sigara Gumba. Sigara Gumba ne en ga manager mar boma no ma Oyugis, and I can tell you ndalogo Oyugis ne en Oyugis. Kabisa ne ler kendo ne ber. Apane momiyo notere Homa Bay mondo mi okele lokruok achiel ariyo adek kanyo. So Sigara to koro kiko donje siasa mag Homa Bay cha.
He is doing a good job. But kikodoje siasa mo mabich. Koro siasa mo mabich kodoje tapano inyore. Mar one term, 2 term cha. Siasa ni Homa Bay kanyo mar 1 term 2 term. Okoyote ni bende. Bungoma iwacho ni youth ask to keep off violence. Ikoyo kanyo rowere mondo miyo were gi weche goeko mag koko. To chuklar bendo negi Bungoma achiel no. Yes, still guard, still property. So weche goeko mag rach mar aluora kata rach mar arita kwe. Omako kuonde modhuro. But aparo ne chukdar to onego beni miyo magina oritrego. And this is something and onego beni gibedo paid maber. You see, irito mwandu ma worth millions of shillings to in gi rungu. To ng'ama biro kwelo to nege bonda man gi lisasi. Bende tinde polise matindo wuok oko konyo ncha waneno ka police mano makicha. Ematindo wuok oko riwore gi jopiny kendo gikwelo kendo gitiyo gi magina. Momigi monego beni girito godo jopiny. Gisem magina magi attack godo jopiny ka gidhi kwelo. So okoyot. Ite mara paro kod achiel. Weche mago mag oro mabende koro to kwa gwenge wendi mag drought hits cost 7,000 face hunger and water shortages. Mano ni kanyo inyalo somo. Wan kae gi ite mara paro kod ariyo wan gi opinion samago pach jondiko. Ni kanyo. Kaso wan gi katun kae wan gi the rich the then and today. Ingeni en ochaka bedo rich chon to japine na pua chakra chaka chon. Pogruok onge. The rich then, the rich today. Yes. The poor poren mana the poor kama ne nitie cha. And the poor today. Podo kwecha. In fact kawuono koro is more poorer. Is more poorer kawuono dhero mulich. Moingo kata kaka ne en chon. To king'iyo kanyo the poorer no short morwako no. Mano short nano kanyo gi naka flag ya Kenya nyiso ni mano ja Kenya. Mano ja piny. The rich kama Sulwe mfuko poren very rich medo mana bedo rich. Their positions. Exactly. Ayie gi nyako ni faith wa keso urus maber ahinya. Punish foreigners for exploiting and humiliating our women, not just women alone, even men. Yes. They should be punished. Yes. How do you just come from your country to be the country mar jomoko? Into the ana piny ge mondo temte maila ko kibi ibe be moko kananda chiok bi winji. Ibiro negi. No one will hear about you. To ito no indi mano mara par kod adek. Korone pacho ndiko no ka penjo maduong' kawuono ni Shul Kindiki be Ruto's running mate in 2027. To me, yes. Why are you even asking that question? To me, yes. Like that is automatic. No, ingine someone ma wacho no. To nyaka gaga no. If not this mic, I mean Alex. Onyalo wacha no koponi en ja Ruto 1 term. But Mount Kenya not likely to back Ruto in 2027. If he makes the mistake of Kindiki. Replacing the Kindiki will be suicidal. Mano Roy Smith Mwatia. True. If Ruto wants to win, nyako dog mana gi Kindiki. Because mane yo mabeno nyalo yudo godo jo Mount Kenya go vote kata matin. Macha na nyisi maber niya. Jalura ni kose kaka no bedo deputy president. Omeme position wacha ni position ma deputy president dhi bedo jaluo. To wan gino wase yudo kura ok dhego. And so we don't need to have that name ni one comma presidency ki one deputy. Ma ok dhi konyowa. Kwa kanyo eite mara par kod ang'wen apar kod abich gin mana kanyo pat jondiko nyalo manyo kanyo ndi aeto bokum pogore Twitter weche mag Winnie Bowuyo ka ndi audio mos wacho ni we need determined to safeguard Raila's legacy. Yes. But poko wuok motegno wuoga ne oko mondo ne kaka onyalo konyo neno koponi pod en gi gine chande. You see Orengo he made a remark. In fact no question who killed Raila. Yeah, Orengo said that. Yeah, and Mama Ida Benocha Kubu. The day why do they think that Raila was killed? When Raila was not sick, they told that Raila was sick. They told that Raila was sick, Raila was, I don't know, whatever. So they said Raila was sick, alienda India. But you see, if they know somebody killed Raila, then they should do something about it. You cannot they will not. The only thing. The way me our Paramalit. No, but again, Keto Paro no kuom jo Kenya bende ber. Keto Paro marne maybe he was killed bende ber. How, Henry? Ober ne ya. Kare ni ifwenyo ne kare. Some people wanted him dead mondo mi obed gi teko moro kata ekoko yud gimoro ma kidwa nikech ginan Raila was a barrier to them.
ineno. So giketo paja piny ni kare mano gima notim. I think ni whoever madwa nyiso jo Kenya ni Raila was killed, just come out and tell us what you know about the death of Raila. Don't openjo nga, by the way, orengo ne wuo nga mopenjo. No. Because wano kwanyal ng'eyo ni ng'ato nonego Raila. Wan wang'eyo gima nonyiso Raila ne tuo Raila the India. So Raila died because he was sick. Mano kaka jafuambo. But Raila ni siasa, they know more. You remember there was a time Manu Machuni was poisoned? Yeah. So whether he was poisoned or not, any mungeyo. Ineno. So this things in it. Before ne nyiso kata ni Raila tho, to rumors already ne nitie social media. Mano wuok account mar nyako moro nitie pacho ka Africa. Mong'eyo gimoro amora. Africa. Owacho ni Raila osetho 2 days before wang'e ni Raila tho. But it came to pass. Ma joma nokwedo kendo nowacho ni Raila would drink was laced. Exact word manotiyo godo. So maybe something happened. Raila was somebody ma ng'ato ne nyalo madwaro ni mondo negi kalore gi teko mane en godo adieri. Ji ok oherore ok okaeri. So if they know somebody killed Raila, these people should just come out and tell us. And you remember Ida Odinga also said, who said Raila should be buried within 72 hours? Is it true ni Raila nondike will mare? So kachi mano mwana nyisinyuru niya. Kachi Raila mungi Raila moinge. Ne wacho wechegi. To ng'ato wacho nong'e Raila. Kanyo tadwa sayo Ida Odinga. Kwani ng'ama nogolo will? Kwani Raila kanondiko will to will no kare jomage manisomo. See the family. But you see sometimes, nitie gik moko minyalo tim and mondo to avoid chaos e kinde gi ji, then you just keep quiet, iweyo to gitimo kaka gidwaro no. If it was true, it was 72 hours, then Ida Odinga would not question. She would have not questioned near ng'ama nowacho ni Raila to be buried within 72 hours. So as a family, when you say gibedo surprise, as a wife, obedo surprise. So it means nikech no kodwar lwenyo, kodwar koko, kodwar weche mang'eny nikech she's mourning, gik makamago nitiere, ineno gikaela gwendi. Biro chako nyuol weche moko mang'eny ineno. Kono wacho ni let it be so. Wach Raila no, ing'eni tho mar Raila, so many people poko heal, mana diera makende. Raila nje kotho just 3 months ago. Yeah. So many people poko heal. Omiyo ka weche wuok Raila nonegi, Raila notim nade, to bugo medo mana kunyo bugo moro irwa. So it means 72 hours na pach ng'ato. Weche mawuok e counties ma pacho kaendi, millions lie in waste as residents wait for health service years later. Mano gwenge ni mago mag Kurusoi na Nakuru County. Nakuru ni weche mag thieth osebedo koda ka. Weche mag thieth nigi chochni county no mana Nakuru ahinya. Sana. Wasebedo kwaneno gi over the years, gisebedo ahinya kanyo kod pek. So ma kelo chandruok malich ahinya. Kanyo relief to for stranded travelers as aviation workers call off strike. Yeah, kono yie madok e tich kendo yot moro nyalo bedo kanyo endi manyalo miyo koro weche mag wuodhe koro dhi nyime. Court stops prosecution of officer for killing of 19 years old. Podwa tim nonro. Maybe but timo kanyo nonro matut. So iwacho kanyo endi ni the High Court has issued temporary orders halting the prosecution of a police officer linked to the killing of a 19-year-old in Nairobi Mkuru kwa Njenga slum last month. Roslyn Aburili wacho kanyo endi ni taking of plea by Patrick Mutunga Titus. Kono ka plea kanyo endi. Okay. Podwa tim nonro. Nonro police ochwere. Aiti biro winjo ne okonege kabisa. Wang'io which Porwane counties, county ma Nairobi 2000 HR practitioners hold fake papers. Mano EACC, mano ni kanyo wang'ni som. Dika MP under fire for hijacking project launch. Mano bene ni kanyo, mano county ma Nairobi. Weche go mag ohala ni ite mara 19. Watch by industry leaders. Industry leaders push for bold action to shield manufacturers. Wahala som kendi kanyi enterprises Oboke mabalang. Inyalo kawo kanyi endi mondo som kendi. Weche mago ma nitie kanyi endi lino pogore. Aeto kwa dhi weche mowuok e pinje ma oko. Wacho kanyi drones enter fray of DR Congo's long running and bloody conflict. DR Congo ng'eni weche be potek ahinya. Japaro kanyo M23 jok makweth manjore mosebedo ka koro chapo piny kata kelo koko e pinyno kabisa. Yes. Mano ni kanyo mayot ahinya.
nyalo kawo kanyo mondo isom weche motimore France. Trump bedo loso kanyo endi, Guatemala bedo selos kanyo. Then China has cut air pollution. But the fight isn't over. Manone kanyo pinyago mag China. Yes. Hillary accused Trump administration of Epstein files cover up. Hillary Clinton, former US First Lady. What mar Epstein yeki? I don't know whether it's a kind familiar code. Jeffrey Epstein. This is an American. He was a very powerful man with a lot of connection, but a serious criminal. Used to use tindo underage girls. So the guy died in 2019. Bankano semake, but no hang himself as lakini files ge korko work. Now when you look at these files, gine makamakajo telomana because there are videos, photos, pictures of Kundema no bede. This guy was so rich, ma kaka no bedo rich, but nobody knows. But he was so rich, he just bought an island, an highland, niyake. Ogere mansions and whatever. Kanye Manoti made the dirty things and whatever. Watching some of the women were even killed there. He was also taking them to powerful people, including Prince Hillary Guinea. So, Gima Hillary wachoni, that king your files gone. I already saw some of the files. So, Trump was part of the people there. So Trump nakakoro niangeni tereka kanama kore gi Epstein. Weche mag tuke ne kanyo. Samba on snow. Brazil's King Dude backs maiden Olympic gold. Kenyan star Issa Labode makes Olympic history. Manoni Kanya. Wanyonyi, confident of Stella, shows this season despite faltering at Sirikwa Classic. Emmanuel Wanyonyi, mano chiel kuom jong'wech mapacho kaeri. To kaendi tuke go idipago mag KPL be aneno ka nitiere kaendi, to player profile be nitiere kaendi nyakora Bugajang. Nyalo kawo kanyo mondo ing'i. Then to Oboke ni wan gi Yamal ma bende jatugo klab ne mar Barcelona, kata Barcelona bende jatugo kanyo endi. Mano ite mar 40 men kanyo ite mogik. Mano Oboke no endi mana piyo piyo wawilre kanyo endi nyakora Bugajwang goboke endi mano mar Daily Nation. Kwa ng'yo kanyo Oboke endi mano mar Daily Nation wayudo kanyo ni push for Ruto, Uhuru truce. Hey, who is pushing for Ruto? MP Abiy that he had done all within his powers to embrace Mr. Kenyatta in retirement, but all that had proved futile. So, Misuni Ruto sebedo kalwar ni mondo ti kanyakla gi manene ker Uhuru Muigai Kenyatta. Who does not want to work with anyone? Hey, former President Uhuru Kenyatta, right, with President William Ruto left, and Ethiopian Prime Minister Abiy Ahmed early on the sideline of the 39th African Union Summit at Addis Ababa, Ethiopia. So ngamate mokelo jogi kanyakla en Prime Minister mano mar piny mane Ethiopian Prime Minister Abiy. To the heavy cost of aviation worker strike. Nengeneno matek ahinya kaka wuodhi ok nyal dhi nyime, ng'anyo bedo mapek. Kata kamano, imagine ni sei kono ni gobe ni chope piny moro negi makama kata your destination, ng'anyo makamano o cost jo Kenya kachiel kod ka jo pinje maoko a lot. Nikech ka wuodhi koro chung ok nyal kuma ni dhie, samoro ne en business trip. Nyalo cost a lot. Mano ni ite mar ariyo. Bas mano kanyendi kingi weche mag TSC nyoro bende weche mag TSC de nitie kanyendi chike moko mabedi dwa keti mabende biro chal ka gima biro hinyo jopuonj batato no amor kodgi no amor kodgi mano jopuonj matimbe gi richo maro chora tich nyithindo koro kaendi nyalo paro ni riwruok jopuonj tiere kanyendi chike mabende gin ga godo koro wacho ni mondo otimne gi andika the registration of the rules man bende mipe kanyo endi so they will have to relax fast. Yes. I know kind of minimum grade or C plane will be minimum grade. Will need to undertake a diploma in primary education
Okay, jogo motimo C nyalo timo diploma in primary education without subject cluster requirements. Moro maniketo ni nyaka yud C nini makama. So kaka jibro bedo katimo TSC koro bro duoko chien maybe kaka jibro bedo katimo courses ok mag puonjo ok beri dai nyaka yud min grade makama and all that mane gimi wacho no kanyo. Traveling abroad for treatment, Shah says get approval first or foot your own bill. So nyiso ni kanitiere tuo moro ma samoro chandi midwa dhi thiedho oko nyaka bed approved or else ibro tiyo gi omenda mamari. 500,000 amount in shillings that Shah will pay for treatment in a foreign hospital. 500,000. That is small. Kidoma teke pinje ma ok winjo bana kidoro kuom millions of monies. So that one tells you, mana mumina nyisi nyoro, ni jatend piny Kenya mia 2 out of 10. Nikech thieth somo ki agriculture onge gima oseneno ka notimie. Eite mar ang'wen. Weche nitie kanyo paramganya wach mar Uhuru mondo mi otime chiegni kanyo ni kora ka President William Ruto. Close door. Ruto tells Prime Minister Abiy he had done everything to embrace Uhuru. Clash in Addis. Inside mediation efforts to reconcile Ruto Uhuru. Private grievances, regional peace stakes, and 2027 politics collide as AU leaders quietly intervene to stop Kenya's rival from derailing diplomacy and domestic stability. So jotelo mag pinje ma oko temo mondo mi ker ma pacho kae Dr. William Ruto oti machiegni gi manen ker. Mano migosi Muigai Kenyatta. In fact, joma nobede gi fallout ma serious between Ker and Jalupne and between these two. No matter was politics. That was not just politics. That was a serious fallout. According to this. You see, they cannot reconcile Nyakasani because if it was politics, only go any politics now say play. Do you think they don't talk? You see, give me yawa, give the insiders is different. Gigima timore inside. So you want to say ni Ruto and Uhuru, they are friends, they talk there. But President Ruto had met Uhuru Kenyatta, nothing like Ishoweri, I mean, former president. You know, these people might meet, but that does not mean that they are friends, they can work together and all this. If you're not my friend, you need not to come to my house. If I don't invite you, how can a friend? And I only invite my friends to come to my house. I don't think this is very good time. Nikech political divide nitiere ga Kenya kaendi. Koro kwanyali nyisore ni watiyo kanyakla nikech ng'ani dwaro kocha ng'ani dwaro kone. Mano momiyo Raila was so smart. Opul koni to pul koni. I sympathize gi jodi ma wigi sani omorore mar ne gin gidwaro position ma deputy. What not that ni en. Ok awuondi. Dwako jaluo gang'o. An gima dwaro ni jodi emo winjre mondo gine kaka ginyalo konyore. Kopogore gi mano wachgi. ODM position weak in talks with Ruto. Weak. Yeah. Weak mar yom. Yes. In talks with Ruto. Say, I told you this yesterday. This talking with Ruto thing, kochal kagima ene yo moro maber en bende. Kanyo bende gine gi lweny kabisa. So ODM ka ok otang, actually ka ok gitang ndalo to rendi chopo machiegni nyaka gingi kuma koro gidwa bede. Nyaka gilos weche bede makare od gi kanyo kabisa. Suspect set for ID parade denies robbery claims. Mano ni ite mar 7. Suspect set for ID parade denies robbery claims. Ngino golo pande kanyendi mabende ni tude godo weche go ni mag njore manotimo kata kamano pod dagi kinyalo dagi ni ID ni okumahe. Nacho kanyo ni CCTV footage captured 3 men violently robbing a shopkeeper Mr. Ezra Gumbe and his customers. The shop owner is expected to identify one of the 3 suspects at Saya police station. Saya police station, okay. Mano ni kanyo. So suspect no video no. I saw the video. Ngato ubiri beto ngato kap. Was so bad anyway. Ex-soldier among the 33 fresh recruits in Russia war. Ex-KDF soldier.
KDF soldiers, not even one soldier. Yeah. Among 33 fresh recruits in Magoto Russia. Magi joma pano di ka koero. Yeah, magoto joma nigi experience. Magi joma di adia koero. So Russia nitie joma di koero. Magoto joma nigi experience. Why should I go to a war like that? No, man to nigi experience. Money. Hata kama ni pesa. Money. Cannot manage along a sell your life for money. Do you mean you will die in my country? Imagine they know very well maybe kagi seto kata mana pesa go moku bichopo na their families. Those people will not even keep the and end of the bargain. Branda. If I fall sick, yes. Machuro ni nyaka dhi e pinje ma oko. Mutera. Mato. I think the best thing monego family la temna. Giwe mondo ika kuno. No. I'm looking at the expense maybe rutigo do mondo kela ka. Yeah. I'm looking at the expense. So, I don't care whether I'm buried or not. I don't care. Does not help me. Okay, bichando ugonyo gani wakufi duogo cheni. Mago joma fuwe machando ji. Giorole gutieno ka ji nindo. Mago joma wale machando ji. Mago joma pune gombo mondo bed mang'eny. Nikoyo chama kuma antie. To kopodh macho. To kopodh macho kuma koyo kono kunonge kibride gi yiende. Walo gi ji. Wakufi yoro gade ko ada. Koro in kidwa kiki bichando ngato. No, Brenda, no. But I've been saying this. If I have to be caponea, let's say near watch out for example, engemana, kuro agucha manyiso account na ni katamanage one maybe katamanage 600,000. Let's just say that 600,000 only. So this 600,000 tidwaro 1M on gola kwacha maybe mate bari olango gini 1.5. Yes. Why would they look for extra thousands mondo kela godo to family na biro dog without anything? This 600 nyithinda gi jaoda odong kaka nyalo konyore ko gikonyore godo, and whether ondieko chama kuno kata valcha chama kuno, I don't care. Andrew eri kata gimano ka ng'ato tho moso in luo land very expensive, tiyudo ka iketo choko mopogore opogore. Choko kati no choko tamana 3 million. Pesa nitie liel te kaeto family duogo chako from down here. Yes. Before kidoka samoro ne jomoko mondo bi meet their goal mano ketnegi as a family kendo mi kata goal maro family kongo biwa 1 million kaka wamiyogi ma wamiyogi. Family no dhi olo kata 1 million kaka pesa samoro pesa bro donka to nyalo kelo debt maduong and serious change. Parana nyola ka ko wache ni chulo 500 each donge. To 500 each ni kendi dwa pay ni okichulo this 500 each. To nyathini to kwamne 1,000 shillings kende ok dhi school donge kat let's say in a year one gi skunde moko ma ichulo siling 10,000. So let's say it's 10,000 donge. So nyathino leo ne 10,000 ok nyadhi school tanyuola idwa gol 500 each kendi pay ko kigolo. Why don't we pay nyuola ko to nyathini school? What if ka ji loka this thing ni ka ng'ato to chok pesa, yes, but to support the family in the alien in name kufi, you give whatever you can give and leave. Instead of GDL ka expect a lot jogor wakore nade to chiemo ka jidar wakore lele majir wakore ne to chiemo to everything kurido ka pesa mo choki everything tia ka yomro mo kujitiwe your family with a lot of debt anyway mano ne let me to finish off, if I die let me bury it within 3 days. 3 days kato ko mar Kenya. Henry, I pray you live. No, I will live. In fact, Anabro thought 85 years. I tell you, 85 years. I want you to reach 100. But thank you. Yes. To let me be buried there. Tokato Kenya ka 3 days. To watch now urumo. You know kiwani wachoki ya waya was up 3 days poka ya wakata was up group. I don't care whether I'm buried or not. So 3 days are enough. Poka ngeo kata nanga, poka suku viyana liya. Ngeo nangidege lienda na. Poka sawa matek manaliya. Infrastructure project I located residents hope for end of drought pain on start of oil project. Nyalo konyo. What drought no take. Okwako coast to kwako Turkana. Yes. Kono endi. Ogenya enya. Haya to wan go boke no endi mabalang. Nyalo kanyo ndo meso. Som kanyo boke mabalang. Weche mag ohala ite mano machielo 27. Debt service expand by 3 or 2 billion in 7 months. Yes.
Mani Kenya. Weche magwala kaka kindi kanyendi mondo isom nyakwara moga jwang. Ite mar 28 wan gi stock exchange. Yes, ni kanyo. 29 wan kanyo gi yaga Jamili and Kwan. Joma ndalo gi boromo be nitiere kanyo endi. Chakore ite mar 31. Aito wan gi weche mag tuke mabe nitie kanyo. Kanyo nyaka 30 kod nini. Wadonjo kanyo weche mag tuke ite mar 34. Murang'a Seals Super Recovery. Mano weche endi mago mag tuke mago mag Mozart Bet. Yes. Nitiere kanyo endi nyakwara moga jwang. Nyalo kawo kanyo endi aito weche mag golf bende nitiere. Kwatiko toko Oboke ni endi wan kanyo endi koda katugo endi mar golf. Bende po nitiere kanyo. It's all system go as 2026 Magical Kenya Open Starts. So mago tuke go mag golf bado. Midi tuge pacho kairi. Ni kanyo ni golf overall tournament winner will take home a total of 60 million. To kuponja tugo gini hawa chaka that's too much money. 60 million. For a winner. Good money. Yeah. Kula mga jwa moti ko no warbo kodo donje kidini maro machal mar piny kama kidini machal mar piny mbaga modo go kiny maka wuon wadwa ng'e kanyendi weche gini mago makunyo mula mosebir ka ite mosiaya wakini kadhe pek ma opogore. Yes. Piny owacho mar kaunti ma Siaya ang'o ma gisebiro ka gitimo mondo mi jok matiye sites makwe kata kuonde makunyo mula one ber mar kunyo mula. Waseno ka kunyo mula gendi onego nyaka ji. Yes. Waseno ka kunyo mula gendi osekelo chandruoge mopogore. Recently ka endi Kisumu ka endi chon no ka endi ka weche mag kunyo kuoyo ne okelo to man nyithindo ang'wen. So mago gin mbaka moda go kiny maka wuon wendo bendo osebiro and kwa tieko weche gi temo achako nonro mar Oboke an gi weche ang'wen mondo na wei godo. Siasa ODM ma omoro wiye manyisowa ni wach mano mar mwanyalo dwaro kende position and deputy president Apanuma is a sick person nikech it's a useless position to me. 2 a better tho e pinyo mar Kenya ka than tho e pinje ma okona de manyo green pasture. If I die outside my country whether I'm buried or not I don't care. Abed kuno. To finalize, Manyata area is so bad in terms of insecurity. Yes. Vigilante loch mar nanga obila maki sumo kaito mola ahinya Kondele area. Ma koro makonya kateni migawo mar arita kwe yote. In general. Yes, in general. Aparo ni nyithindo ko should be killed. I don't agree. It's okay. Angene rach ne ngato kendo ngato wacho ka ngama yie rach mogi kata ngama kite rach. But koro nego ngama chiel to ne bera ni koro ne ngama chiel cha to konegi. Ni sirikal koro nego kawo action to gin konegi to ni koro rach. Onge ngama ngima ne precious moingo machielo, ngima te romre ne ngat ma familia ni odich kodi, mana kaka familia odich koda. So when I do something bad to you, I should also expect the same. Na wakwayo an ka to jomuchung ne weche go magarita kwe. Make sure no you do something. Mondo mi weche magarita kwe losre to enya boma ni Kisumu. Tieko. Aonge problem wadu kaje koro boga jwang tok thulo bacho kwa chako kinde machal mar piny okiji basani endi kik idhi mabor.